Jaod bura mar Rangwe Dr. Lilian Gogo koro okwedo rumbi moko malandore kar chung' od burano ni omenda mag basari mag jopuonjre e hik omenda mar 2024-2025 omindni godo ka okoni chenro te mag chiwo pok mag omenda go nyaka lu matieki kapok ogol omenda go. Gogo koni board mar NGCDF mar Rangwe ne oyudo kwan mathoth mag jopuonjre mane ooro kwayo kendo nyaka nego gi kogono kapok ochak chiwo omenda go. Jaod burano wacho ni gisebedo ka gitiyo gi rowere mathoth gi gin jopuonjre ma osetieko sombgi e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko mar nono kendo puodho forms go mag jopuonjre mar neno ni jopuonjre te ok owe oko e pok mag basari. Okoni bang' tieko chenro no gidhi chiwo basari maromo $50,000 ne jopuonjre masomo e sikunde mag sekondar mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko. Atiyo gi university student and college student mose graduate one nyithindo o jomatindo onge gi akweda, jomatindo onge gi clanism, jomatindo onge gi mamara. Ka gibiro ka gin gima okelo gi handle this process with honesty ma ok gingi ni ng'atni adalawa. In fact, en gima osebedo ka ji rito, ji osewuoyo mang'eny, to kawuono wadamona nyis malong'o niya e bwo leader marwa MP ma era Dr. Lilian Gogo wamor kaka wuono basari mar Rangwe constituency ipogo ayanga ka piny neno. Kaka pogo basari mar Rangwe constituency timore wamor gi kaka itime nikech mujumbe obed piny wang' gi wang' kendo neno kaka gigi timore, kendo watime gi nyithindwa manosa e college student ematime kendgi, onge biasness. Taking in this exercise really enlightens us as a student, and we know now from here I basically can tell that each and every student, when they go back to their universities, they can clearly tell every student that bursaries are there, they're given out, because one thing we are doing here, we have to verify first if the applications are real.